En okinyi ma jaber tarik en 8 dwe mar adek gana ariyo to kod 22 chieng' tich ariyo kama bende arwakni machiegni nonro mar oboke ma bende omi okinyi ma kawuono kokadhi Lolwe TV gini en marwa. Nyinga Jesse Omondi, an kaka oboke The Standard kaachiel kod The Daily Nation ma bende koro wadhi ng'eyo to ma bende nitiere iye. Kata kamano thuon wach ma bende koro miyo Standard en ni Uhuru's failure are his own. Kata bende ni koro rem ma bende piny owacho ok ochopo ma ker Uhuru Kenyatta ok ochopo timo gin mana meke wuon. Mano Ruto ma en jalupne ma bende koro ne loso piny mar Uingereza kocha kowacho ni rem ma bende koro jatend piny owacho Uhuru Kenyatta otimo gin mana mege wuon. The Daily Nation owuoyo Azimio is a collision of the willing. Raila wacho kanyo ni koro ok ochun ng'ato gidonjo Azimio la umoja, omiyo koro en gima oyaw kendo ni nono kanyo. Kachako gi The Standard, weche ma bende nitiere kanyo bende wach ma dhi ng'iyo wach mar piny ma bende koro dhi nyime ite mara ochiel kabiro wadhi ng'eyo to piny mar klas 8 ma bende kawuono kod donjo odiechieng' mar ariyo nochakore yo machalo nade. Nitiere ka iseganda Raila Amolo Odinga nitiere kanyo ite mano mar The day Raila was caught in a nuclear war standoff. Iwacho kanyo ma bende koro Raila iwacho ni noneno ne koro ne ga chiedh nade ahinya wechego mago mag lweny higni mago mathoth ahinya iwacho ni higni mago mag 60 to kod ariyo seche ma bende koro Russia bende koro ne temo gige mag lweny kata dhaw mane nitiere kinde kanyo kaachiel kod piny mar Amerika no orewo nyaka president ma Cuba Fidel Castro ma bende samoro ne nitiere lweny ma kamano. Court orders developer to provide playing field in landmark verdict. Mano bura ma bende koro yalo godo kuma nyithindo no bende koro tuge mano iwacho kanyo ni en lo mosebed ka koro nitiere gwenge go mago mag Lang'ata Nairobi kochacha. Wach ma bende kono tibo somo kanyo kendo gima jaji ne wacho jang'ad buche ni nowed ni nyithindo koro ratiro margi bende nokethi kendo wacho ni ng'ama nong'iewo lobno ne orem mar neno ni koro chiwo pi makare ahinya mano maler, omiyo koro chiw ndalo 90 mondo mi koro jaket mwandu no ochiw anena lo makamano. Police wants to detain soldier linked to murder. Nitiere jalweny moro ma ja KDF ma bende koro nonego jaode ma osiepne ma nyako bende ma ja KDF e gweng' ma Garissa kochacha bang' ywaruok e weche go mago mag daka ne nyadendi no dhi lime to weche moko matin ma bende koro nokelo tho mar nyadendi nogono ma nyawadgi bende ma en jalweny wadgi. Court told how Gisheru tampered with witness. Mano bura madhi ICC kochacha kotenegi weche mag bang' yiero mag 2007 nitiere kanyo Paul Gisheru nitiere kanyo janeno mar ICC kata janeno Meshack Kebei oket picha kanyo Walter Barasa ma bende en jafwambo mago jogo ma bende koro nitiere kanyo kendo koro oler kaka Gisheru ne en jalno ma bende koro nodhi orocho joneno kotene kod bura ma kamano. Tough times, cooking gas price at all time high. Iwacho ni nyaka gie sani koro gas koro medo mana idho kendo nyaka gie sani koro iwacho ni kila 13 mano gas ma kila 13 cha ke use bei mathin en Sh3,300 luwore ni tidwaro brand mane kata kambi mar gas mane. Nitiere gin kembe mathoth ahinya kae nitie ma green, nitie ma brown, nitie ma yellow koro luwore ni tidwaro made. Nitie jomoko ma bende goye nyaka 3,400 matin sani en 1,560 matin ma bende thoth ji koro tiyo godo mano kila 6 cha. Koro wacho ni en gima koro piny owacho onego bed ni ng'iyo anena motegno to japiny dwaro dak nang'o kaluwore ngima bende koro tek kendo koro nyaka gik mitedo godo bedo matek. KCP candidates in Baringo write the exam amid gunshots sound. Iwacho kanyo ni koro jopuonjre mantiere gwenge mag Baringo kuma lweny bende koro goye tach ne obedo ga chiedh nade ahinya gitimo penj to kata kamano bende koro rakruok moko ne nitie kuonde moko. Arita kwe noket motegno. Ibo neno tipo mar nyithindo mag klas 8 ka koro ting' mana e gach obila ka iterogi kuma idhi time penj kendo iduokogi. Niwacho kanyo en gima idhi ne kaka itimogi koro obila en gima obila ne luorore wuotho oluoro klese go moketo diere mondo ne ni jopuonjre go timo penj e yo makare. Inmates serving life sentence write papers behind bars. Nitiere jal mona jing 62 ma bende koro nong'adne buch tho kata bura ma nyaka chieng' en bende koro notimo penj mar klas 8 kanyo. Iwacho ni entiere gwenge mago mag Kericho
kendo koro no otimo penj mare. Naivasha ne nitiere jopuonjre joma timo penj 20 mago magin jotweche kendo koro ne gitime gwenge mopogore opogore. En penj mabende dhi mbele donjo odiochieng' mar ariyo. Unregistered pupils allowed to sit test. Iwacho kanyo ni nitiere Lugari primary school nitiere achiedh nade seche mabende koro nyithindo marom 23 no oyudi ni ok gin registered. Kata kamano JONEC no yienegi mondo mi koro gitim penj e yono makare. Wan kae to kod rocking the boat, women of still taking political bull by the horns. Ineno picha kanyo mar Millie Odhiambo, Susan Kihika, Aisha Juma kod Mishi Boko, mago mine mabende koro tegna ahinya weche mag siasa. Mano luwore gi odiochieng' ma kawuono bende ka koro yango International Women's Day kata odiochieng' yango joma wakeni. Boneno kanyo, bosomo kanyo matut ahinya. Mago weche mabende koro nitiere Standard. Raila to Oka. Azimio movement to go it alone, it's for the willing. Iwacho ni kanyo Azimio movement en gima ok chun go ng'ato, to koro ng'ata madwa donjo nyalo biro donjo yo kaka dwarore kendo ma onge wach mabende koro ochune. Uhuru failures in second term, is alone, says DP in UK. Iwacho kanyo ni jalup jatend piny owacho William Ruto ni piny mar Uingereza kocha kuma kano owuoyo kanyo Chatham House e London. Wacho kanyo ni koro rem ma jatend piny owacho Uhuru Kenyatta oserem godo tiyo ne jopiny gin meke wuon, en golore oko kaka jalup jatend piny owacho. Gin weche mathoth ahinya, en limbe mare mabende odhi godo nyimbe kanyo. Ruto allies claim state will use agency to interfere with election. Jogo ma jo Kenya Kwanza ywak ni samoro piny owacho biro tiyo to kod mwandu piny owacho mar neno ni koro orocho weche mago mag oyiero kendo koro oyiero ma joma gidwaro. Gin weche mabende nisomo kae, ng'eni gin weche mathoth bong ot mabende nicha koro yiengore kuom moro mano kino ibo neno kanyo. Gin weche ma nitie. Court dismisses plea to roll out huduma number over data safety. Iwacho ni koro court pod otamore wach mano mar huduma number wach mabende nodonje ni koro keto nonro ahinya mag ji ma ok ne kare. Mago mabende nitiere. Wang'e na The Daily Nation. Azimio in coalition is of the willing. Mano Raila ne koro Azimio kochun godo ng'ato. Ibo somo kanyo. Wan kanyo to kod PhD holder Ukwete University job to contest ward reposition. Nitiere lecturer mabende koro puonjo. To kata kamano koro owe tijno ni mondo odhi ochung' MCA. Iluongo kanyo jalno bende koro iluongo kae ni Jackson Kinyanjui omanyo kom mar biashara ward MCA e gwenge mago mag Nakuru. En jalno mabende koro dhi laro komno. Ang'o mantiere siasa mane penjo maduong' ma jomoko koro we tijego mabeyo kendo koro idonje weche mag siasa. Why Oka deal could scuttle Azimio talks. Ibo pinya nyata ang'o miyo koro Oka dwachgi kata gik mabende koro go matek dwaro buro sama nyalo biro keto tungni matin ahinya kata kelo luoro gachiedh nade moro ne Azimio kata twak mabende koro gidhi go nyime. Ogai mar ODM Raila Amolo Odinga bende koro nowacho ni koro jogo mabende koro pod chunygi okibikibi ni to gidonje Azimio koso kik gidonji. En gino ma koro nyaka gie sani iwacho ni koro ok onego bed ni koro gichopo kata e romo mar Azimio mabende koro bagi chieng' ngeso jumani nikech koro gikiare ni to gichopo kanyo. Kata kamano ok en gimichuno go ng'ato. Wach mabibro some ite mar 5 mar obokeni mar The Daily Nation. Joho to lead the Azimio Coast Dream Team. Iwacho kanyo ni alias Joho en Gavana ma Mombasa bende koro en kanyo jalno bende biro dhi telo ne kweth mar neno ni koro Azimio la umoja gwenge ma kadho nam chumbi oketi kanyo. Jogo ma bende biro bedo godo Amason King en Gavana ma Kilifi, Gadho Godana ma Lamu, Gavana Fahim Twaha kaachiel kod Granton Samboja en ma Taita Taveta. Fahim Twaha bende koro nitiere kae ma bende gin jogo ma bende koro ng'e ahinya Kilifi kono. Wan kanyo to kod ote mopogore opogore. Ruto to run parallel vote tallying center. Mane wacho bende koro nitiere kanyo en The Kenya Kwanza team. Giwacho ni biro keto parallel tallying center kama bende koro gimbe duoko margi biro bedo ka giketo. Mano noloso e piny mar Uingereza London kocha chako. Wacho ni chich moro nitie samoro nyaloke koro gibiro temo mano. Kenya to host first mRNA vaccine factory in Africa. Mano Kenya bende koro no winjruok ni koro ne giketo kogno kind Kenya kaachiel kod kambi mar Moderna mondo mine ni biro keto ne na kambino ma ibiro bede ka koro
iloso godo bende chanjo go ma COVID-19 e pinje mag Afrika. 16 arrest after video of motorist attack goes viral. Japiko ma bende ne nitiere Forest Road tipo mos bedo kakera ahinya kane koro gi sando mama moro ma bende ne kelo masira ne japiko moro. Ne gibiro kendo ne gitimo ne tim mago mamono ahinya e gari kuma ne nitiere. Ne wach bende koro kweda ahinya gi jo Kenya. 16 ji kuom gi achije go semaki kendo koro en gima nowang'o jo Kenya. Ondamo mager igeno ni idhi kaw e yo mowinjore. Which way Central Uhuru staff task wacho kanyo ni koro en yo mane ma bende masawa piny mar Kenya koro ochomo mane wich bar ma koro mako jatend piny owacho. Ibo neno tipo kae mag ji mopogore opogore kanyo. Rigathi Gachagua wan godo ka ka bende nowuoyo gwengego mag Nyeri town odiochieng' manyoro. More Kenyans open to women leaders. Survey shows iwacho ni sani koro jo Kenya ne gigeno kuom joma wakeini, omiyo koro kata siasa mabiro ni jo Kenya gidwa ni mondo wakeini bende koro giyier moromo nikech koro giseketo geno kuom gi mosetelo giseneno ka gitelo yo makare. Western vote proving tough not to crack for it.